madiponi ok wasedhi maber ahinya ahinya to weche mag siasa nikech piny iwacho ni e kona mora mora e piny Kenya kamora mora midhiye nyaka ibiyud jatelo moyier ma ochung' ne jopiny kata matiyo ne jopiny e lemo mag siasa. Mane momiyo hie siasa en achiel kuom gigo ma ok wanyal pogo kod dongruok magwa. Mane momiyo ijiwogo oganda ni sama iyiero jatelo maber to in ema iyudo dongruok. To kopo ni iyiero jatelo ma ok ber ahinya bende in ema inyalo ywak. Wan kanyakwa Ramogi odhiambo ma kawuono elo Victor Utino maka juma kata VOJ nyinga en George Bati an kod wenda mabende dwani mondo mi wabed godo odhiambo ni e studio mar Ramogi TV ka. Parni ok gin welo ahinya kaka nyalo wacho. Gin welo ma jodala, gin welo ma joot, gin jogo mabende osewuothe paw siasa kuom thuolo malach. Wan kod gi odhiambo ma kawuono an ka kod Frederick Okango mabende wasebedo kode kinde mokalo kata motelo ne yiero ne wan kode ka kendo wasego mbaka kotende gi siasa mar piny Kenya kendo wan kod Omulo Junior mabende wasebedo go ka kuom thuolo malach bende mana machal kod Okango kendo en bende osebedo koluwo weche mag siasa mag piny Kenya osebedo ka entiere e siasa mag duond buche e siasa mag jomoyier kaachiel kod siasa mag joma bende nie loch. Odhiambo wa kawuono nyakora Ramogi yiena mondo mi wachak kod gi Twak ayanga ka in bende nyalo golonwa pache namba 23600. Penjo en ni ratil biro yiengore kon mane ka watiko twagni. Samoro nitiere magi biro yiere, nitiere mabende gibiro pogore paro. Duto mondo wabed gi ng'eyo ni to siasa mar piny Kenya rigo ka chimo kanye. Machiegni uru odhiambo ma kawuono ratil e Ramogi TV. Erokamano George. Omulo in bende itie. Antie baba. Kauru thuolo mokwongo mos nyikwa Ramogi Ajwang' odhiambo ma kawuono mondo ng'isgi ni wantie ratil. Amoso jo Ramogi kendo amor kaka wuono wachopo kae nikech wadawacho weche mag ot. Kendo amor kaneno osiepa Okango. Ing'eni ndalo wanenore chon. Lakini sani wanenore chon ndalo mane? Ndalo mane wago siasa. Koro ing'eni siasa oserumo sani koro wang'iyo to development wadatimo. An adier. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. George dwoko erokamano kuom luongowa kendo. Mokwongo akawo thuolo makende mar gone joka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya. Gitimo tim makende. Ne gidhi e yiero kata kamano yiero nokodhi kaka ne gidwaro to Nyasaye mamiyo ji telo. To kendo mar ariyo adwoko ne Omulo gi joge. Congratulations Omulo. No yombowa lakini mana kamano. Dalo chama ne wan karatil ne pek ma ne wago nyaka wer. Lakini Omulo ni ngeno wadwa matin. Koro ngeni ka gisedonjo kama taneno kaka wuono bende weche dhi maber. Kero dhi dala kocha aneno korwake joma be adwoko nuoro ka wane kech onge koko moro wan joma nyonyadhi wan joma muol waonge wach mang'eny. Tarik 11 dwe mar 11 higa mokalo Ruto ne otimo limbe Homa Bay kane omanyo ombulu. Ndalo chane en jalup jatend piny Kenya to nong'iso jo Homa Bay ni tuzoyane yani wang'i uru kinena kikipar ni an ng'ama rach kana ambi kaneni kikapar ni an ng'at mok dwara ma en onyiso oganda go to chal gima no oseng'we telo kawuono chako dok Homa Bay Omulo kendo gisingo mamoko oko mano kendo singo mar dok Homa Bay kendo dwe manyien ma wacho ni poro dhi menyo weche mamoko mag dongruok kaka ji nyalo tiyo kanyakla. Wach maduong' en mar tiyo gi jotelo moyier. Jotelo moyier gi ne onge Homa Bay sama ne jatend piny William Ruto odonjo Homa Bay. Un kaka un yawuoto nagi ma ung'eyo kama siasa oseyagi kama siasa dhiye gi gik mosetimore e oganda wa e telo mamoko machien kocha gi telo masani ma bende en ranyisi makare samoro kwa nyalo wacho. An okang'eyo ni chenro mar jatend piny kano dhi Homa Bay nopang machal nade tageno ni en gi joge mabende maya Homa Bay mano nyise kaka weche biro bedo kendo ageno ni bende ne ogwelo jomano yier ma Homa Bay Governor, MP, Kaluma gini to ka ng'iyo ang'wech mbui to naneno ka Governor na Gladys Wanga wacho ni no konyal dhi mondo riwre kode nikech no onge county ene weche mamoko. Taneno bende ka Opondo Kaluma be wacho ni en bende wacho no winjo mana modeko matin lakini doher ni ndalo mabiro mondo nyise chon mondo embo riwre kodi. Koro an kipenja taneno ni chal ni ne ikruok mar jowa moyier ne ok ni e yo makare to kata kamano bende ne ok onyisgi e saa moromo. To jatelo maduong' kaka ker kadhi e gwenge mantiere jomoyier debed gima ber ahinya kata siasa ka wapingore wawacho nyumpogo debed gima ber ahinya jokanyono jomoyier kanyono mochung' ne oganda mondo bed kanyo nikech siasa ne wasetieko kaka Omulo wacho cha. Sani koro wan wadhi e maendeleo development to king'iyo
jatend piny Ruto owacho ayanga kacha ni en obiro tiyo ne ji duto te. To bende chik be nyisowa ni ker piny ema riwo ji duto. To en kako chako gi Homa Bay ni. De bed gima ber ahinya ka jotend Homa Bay duto te MCA, MP, Senator, Governor kade giyudo nafas to gibedo kode kacha to ginyise ni wan gima wadwaro en gima. Taneno ka bende Ruto owacho weche moko madongo ma bende nomoro jowa kacha. Owacho weche mag yore, owacho weche mag pi, owacho weche mag sewage system, to mago gik duto machando wa duto kuonde ka. Koro kipeking medo gi county government, to weche gi nyalo dhi maber. An kaka an to ing'eni ni wan jo Azimio. To nwakirore gi mulo gini, wakwere kodgi, wakirore kodgi. Yes. To sani kaka osechopo ni, ng'ata moyier no singo weche moko. To weche misingo ka, ema sani kori kelo. Ruto ne osingo. To en kaka nosingo to wacho ni an nasingo magi kore mabirogo. To kaka gimoro ne ben ni awi marach, wan kuma nwadwaro cha nokwa yudo. Yes. To Nyasaye omiyo koro Ruto ni onge ng'amo one, ok en mar ng'ata, en mar jo Kenya te. Koro Ruto en president wa te. Wan wang'iyo ni gik manosingo ka nyako kel. Mano kende. Omulo diponi nitiere mirima moro e chuny oganda wa ma pod mono gi wuok okayanga nikech kaka okango wacho aparo ni Homa Bay ok nimtiere mana gi jotelo adek ma samoro ndike mbui. Ok en mana gi governor kende, ok en mana gi jaod bura ma Homa Bay town kende, ok en gi jaod bura ma Suba North kende e Homa Bay county. Nitiere moko mane nyalo yudo thuolo mar dhi. Diponi nitiere wacho ni pok ji ogolo pek moro mar ngima ma samoro nyogin godo e kinde mag yiero ni. George, mokwongo siasa onge gima ni mirima. Siasa en gima igoyo kawuono kinji mosore. En gima iluongo ni piem. Kaka ng'wech ka ji odhi e ng'wech, ka ng'ato yombi, ok dide ywak ni ywak 24/7. Gima ang'eyo ni anago erokamano ne jo Homa Bay, jo dalawa. Kendo utimo maber nikech utiyo gi gima iluongo ni article 1. Mawacho ni power belongs to the people. Power belongs to the people. To power ni nyalo bedo delegated directly or indirectly. Koro negi golo indirectly ka gimiyo MPs gi governors. Lakini ginyalo tiyo kegen nikech ng'eni sani wan ok wadwaro siasa. Sani wadwaro development. So dhi mar jopiny gitimo maber. Yes. Kendo ginyiso Ruto nikech ng'eni jotelo gi osebedo ka wuondo wa higni mang'eny. To mane gima lit na mogik nikech Ruto en jirandwa. Ruto kaka okango en jatelo ma kenda yie kode kabisa nikech ong'e gima siasa en. Sani ji dwaro dongruok, joma dwaro tije ng'eny. Nitie joluo mosomo man gi university, man gi papers, madwaro tich. Nitie mine madwaro biashara e Hustler Fund ni. Ok wanya rito ni warito 20 years kata higni mabiro 10 koko wabiro yud pesa motimo go biashara. Kwani ing'ene piny to siko lakini ji ok osiko. Ji nyaka bed old. Joma nyombo kawuono nyombo nyaka ginyuol nyithindo nyaka dongi, gi ji nyaka endelea. Koro sama Ruto ni kae machunya ni kodwa king'iyo Ruto en ng'ama ohero Nyanza, nitie kaka ohero joluo. Ting'eni sama obiro ma ng'ato biro koru, nyaka receive, nyaka urwake. To sama urwake one machunya lendo maber. To gimomiyo nyise ni jotelo manokoso dhi mani luongo ni fuwo nikech wani gimoro miluongo ni Nyanza Coordination Committee. Ruto nigi joge, nyaka jogi koro yie ni owalo appointment mar Ruto e Nyanza. Mane mino miye ministry. Koro ka giyie gitiya kode nikech en ma coordinate kodgi. To jogi no nyis chon ni Ruto dhi Nyanza. Koro gima gitemo timo nikech ukinya nyisa ni in kamoro mokinya kawo ndege. Tini ji ringo gi winyo en ga dakika 15 tedhi iromo gi Ruto to kanye e platform mane sama podi yalo kuchicho to ginyiso Ruto ni ng'ene ndara moro man kacha adwa ni itimna gima kama nikech ng'ene sami nyise wach ndara no iparo no wach ndara no ini konyo jopiny okikonyri kech king'iyo MPs wagi gin joma chamo salary gin gi pesa gi gin gi chama allowance jopiny to chama allowance mane koro sama in gi Ruto ni iminyise ni to nikech nitie function mag national government to nitie function mag county. Yes. Pesa county ok nya timo everything. Seche ma Ruto ni kanyo no tinyalo nyise ni agro processing, value addition mane wacho cha e weche mag cotton gi, e weche mag nam, joma uso rech, joma lupo, ere kaka wanyalo timo walos lamni, ere kaka wanyalo yudo market. Nyichi nano kari giji wacho ni ambassadors tijgi gidhi many market. Wan rechwa gi wadatero kanye. Seche mo wacho ni koro kunya. Koro MPs jomwa yiero jotelo gi owewa mos. Wano gima wadwaro ni gikonywa gi tim gimilongo na alliance gi Ruto okochuno ni koro giwe baba be en jatend joluo en omiye respect ka en lakini sani ka wan gi ng'ama tiyo man gi instruments of power tima gima iluongo ni partnership kwasitiyo kode jakom chebe waluoro gi telo ne cha en ng'atwa kech ing'eni ya
inyalo paro joluo oyudo development ndalo Kibaki mane wan gi nusu mkate. Yes. Sani kendo ne watimo handshake mane joluo nigi development. Motim Kisumo kai ni. Tingeni sani opposition sani na opposition ni tenge, government ni tenge. Okonego be ni koro warito ni nitie jotelo ma koro nyaka chikwa kaka gidwaro kaka gin be gidwaro. Koro itemo wacho ni jopiny wuga oko gin gi sira telo manyien ka jotelo moyiero gi ok nyal tero wa kama wadwaro, nitie jotelo mabiro wuok mabiro tero wa kumo. Jopiny nyaka tiete gi government nikech nyaka giyud services madwaro. Rigiji kancho dhi Kisumu. Nyongo nyichi neno ka nyongo o receive. Nyongo kendo nyongo ng'e gima timo Kisumu. Nyongo ncho oromo kode oburo dinga ginde ncho oromo kwane jogo gin joma richo. Koro Homa Bay kae wan wada bedo ni MPs wa gine jo siasa mong'e siasa moloyo jopinje moko. Giwe wa mos kendo mano en fuo ma kendo MPs go fuo kabisa. An mani gima nyalo nyiso. All right. Ero kamana inya. Okango ang'o momorie wachni? George, ok da wach ni en fuo kaka umuno wacheno. Nikech ing'eyo waya yiero. To yiero mano aye ni netek. Kendo ji nigi lit. To demokrasi to wacho ni kudhi e yiero nitiere gik moko ariyo kende. Ng'ato nyalo loyo kata ng'ato nyalo lo. Ruto ero noseloyo. Ne wadhi e kot wacho ni en moloyo. Wan waseyie ni Ruto e president. Jotelo mano yier maya Nyanza, maya Homa Bay, do yudo nafas maber ahinya mondo mi gibed gi ker piny miluongo ni William Ruto sani, mondo ginyise ni wan ne wapiem kodi, wan jatendo ne en Raila Amolo Odinga, to kaka dibed ni piny osedhi koro ine jatendwa. All right. Wan gima wadwaro miwa magima. Okay. To bende okane rem moramora. Nikech king'iyo kata joma ne odhi gi ker William Ruto Homa Bay, wan gi ludo walo kacha wuoyi mathiri ng'inyi mabende sani dhi bedo ICT gi digital economy CS. Wan gi Reyo Molo, wan gi ng'ane iluongo ni Ochieng maya Ugenya bende ni kacha. Jowuoyi ne ni kacha mathiri ng'inyi mabende osetiyo kode. Koro wan waneno ni sani kaka wan jo Homa Bay gima duong' mogik nikech to chik to wacho niya George ni sirikal mar county to gi sirikal mar national government biro tiyo kanyakla e weche ma dongruok. To mae e nafas maduong' mane sirikal mar county ne yudo kuom tiyo kanyakla gi national government. Taneno ka Ruto lieko kacha ni en kaka ng'iyo nitiere gik moko manosingo ndalo mano kwa kura. Koro biro mondo penjgi ni to weche mano wawacho ka watim gi uru koso kik watim gi uru. To jopiny onyise niya in rais tim gigi chon nikech wan wadwa ni tim gi. Tang'eyo ni kuma Ruto nitie, kuma Raila nitie, magi jo siasa gitudore wa ng'we yamo. Ang'eyo mano gima matimorega. Ok wanyal ng'eyo ni otimore sadi lakini gino timorega ndalo ka ndalo. Ang'eyo gavana Nyarwang'aya genowa bende no wuoyo gi Ruto koni ani biro tanta onge ta akwani mana Nyasaye chop maber. Opondo Kaluma ang'eyo en gi namba simu mar Ruto. Onyalo gocho monyise ni anto na onge lakini next time dwe manyien anyalo singoni ka ker Ruto biro dok Homa Bay ibiro neno jotelo go nyaka MCA emo miana nuoyo ni gini kaka pacha kaka no pange chali no pange yo mararaka. Yes. To benen kanisa to Ruto bende ne wacho ni wadhi kama mos mondi akunga donja winyo jowagi to wachango to donjo mos to yudo ka jowabe muol onge wach obiro dok gi mbi ma ubiro neno wach mpuko neno. Ero kamana nya nitiere chike moko mar ari adek marani mondo waluwe ka wadhi nyime gi ratil. En wach mar luongo nying ng'ama onge ahinya ka isoke samoro wanyalo weyo ma oko matin kata wacho wach moro mar nyiso ni ng'ato ok nigi paro mamala ahinya, mano bende wabiro weyo. Kata kamano wadhi nyime. Omulo in kiparo iparo ni jatend piny kia gik ma oganda dwaro nikech notimo kampeni gwengegi ma ok owinjo bed ni jotele ma nyaka nyise ni wadwaro magi en owuon ipano kia. Ing'eyo George, ong'eyo kendo ong'eyo gima jo ang'o mano chuni kare ji ywak ni jatelo nyaka bedi. Ineno Ruto en president mar Kenya to Kenya duong'. Nitie ji modich kode, jo Mountain odich kode, jo Rift Valley odich kode, jo North Eastern odich kode. Nitie jo modich kode ma ite no
imiye wacho ni waparo ni kama koro ing'ene jotelo mwayierogi emonego bed ni parone ni ji biro Homa Bay sani kane gibedo kode kane gichamo kata lanj mo matin to giwacho ni wan to nyicha wapiem kodi lakini koro itimo maber kuom biro e kanisani we wachame kodi lanj matin nitie ng'at madotere ok onya tamore ochamo lanj nyise ni 1 2 3 timnwa kama to nitie jogi nyaka parne nyaka nyise ni iwacho ni dwe manyien ibiro okango ma en mweshimiwa musiepane opango maber okwana jogi raguma gini jo Kisumo ing'eni ochieng raguma joma nitie kama ka jo Kisumo gi jo Migori maka jirandwa gijosiaya gibe gidich gi turegi ok gibi paro ne weche mag Homa Bay wambi wadich nitie gik mwadich go nitie market mwadich go stadium wapoko rumo ndeche ng'eny wan gi nam no onego bed ni itime biashara yudhe onego bed ni yudo tich koro jomwa yiero wajumbegi onego bed ni paro ne Ruto ni ere kaka onyalo tiyo nyawang'aya to nowuoyo maber wacho ni en oonge ma hata kia kuma ne entie mokada wacho lakini koro nitie MP moro mobi kaka wacho ni ok wada luongo nyingi no en ondiko ni noonge means koro onge ng'ene ng'ama ndiko noonge means nonyiso noonge transport madhi Homa Bay transport okoidh kata mana iluongo nang'o economy class kata moko gi economy class nitiere gi time mulo nyaka koro wacha urumia samoro mwapango gini modeko gimang'eyo ni jogi ncho nyis chon ane committee man Nyanza coordination committee inyalo golo andika ska manyiso ni nonyis gi gine chon anyatango ni WhatsApp kinyame ne ginene wang jo anyatango ni en makoro okadon okangwachi ni aja propaganda lakini mane gima dier nikech jogi giterwa mos wan gima wadoro George king'iyo Nyanza an gima neno iya wang malich an ng'ama tin tang'e kuma wuoke awuok wan joma owuok kuma tek Nyanza king'iyo Nyanza luo Nyanza waonge bank ma joluo menya wacho ni wanyalo banke kete pesa waonge SACCOs menya wacho kata ni iluongo ni Nyanza SACCO ma jopur nyalo kete pesa waonge gimiluongo ni microfinance waonge gigi inono kata matatu madhi mago Kisumo mago biashara mago wuok Kisii ing'eyo sani onego bed ni jowa riwore governors wagi onego bed ni riwore te giromo gi Ruto gimwadwaro ni en development ka siasa ochopo 2027 wan gi ng'ama wabiro yiero kupo no kelnwa development Nyanza wang'e joma wabiro yiero so long as ni wa respect leaders wa to wacho ni leaders wa onge ng'ama an sani kata bed mani an Kenya Kwanza okanyal support ng'ama yanyo Jakom osewuok mabor en leader wa to koro kan leader wa en wamiye respect to wakwaye rusa en mono kata kopo ni jo moyiero goluore onego bed ni nyise ni koro wanto siasa no serumo okwago opposition kocha wago gimiluongo ni productive opposition but kogik development madhi konyo jopiny wang'i jopiny mokwongo kik wang'i chunywa nikech wan kokoseyiero wan wachamo salary wachamo allowance kwatieko mano onge kuma wadhiye king'iyo gini gi wang'i ma iye mar Ratila Okango iparo ni siasa ma 2027 osechakore iwinjo George chieng' mane siasa mar 2020 norumo odiochieng'no e odiochieng' mane siasa mar 2027 nochakore osemana chakore to jasiasa mongirore biro nyisi ni kidwaro mondo mi chop kumidhiecha tichako kawuono mane gima Ruto timo to jogo duto te madwa bedo jomoyier 2027 nyaka chak menyo piny ging'iyo ni ere kumwanya donje ere ng'amwanya tiyogo ere gimwanya timo maduong' mogik en gimidwa timo ne jopiny biro yieri kaluwore gi gimo mitimo emomiyo ineno kaka sani an to siasa ma 2022 noserumo 2022 oserumo en oserumo oonge to sami ikori ne 2027 to nyaki chak ng'iyo kaka weche timore piny owacho dhi kanye ang'o ma gikelo ang'o ma ne gichiko nikech abiro nyisi ineno joma nogone Ruto kura e gwengege jogo endo mago joge to mondo mi Ruto odog e yiero mondo lo kendo 2027 nyako men jogo mane oneno kane okogone kura mondo nyisgi ni an kano yiera nokoyiera gi nokabiro tiyo ne joma noyiera kende an president mar ji duto te koro abiro kelo dongruok mondo mi wati kendo ndalo mabiro ka an ka ng'iyo mos joma biro konyore mogik e sirikand William Ruto ni gin jogo mane okogone William Ruto kura nikech ang'o nikech nyako nyis ranyisi mar telo mamiye mondo jokanyono mane oketo ne ombulu nyaka koro ere
kuom kido mobedogo kendo gi maendeleo mokelo. Aneno ka ji mang'eny biro loko pachgi nikech kwang'iyo kaka gigi dhi, ng'ano ma biro chung' gi William Ruto 2027 Yes. dibed ni en mana Kalonzo Musyoka. To king'iyo opposition sani waonge opposition moro mar gong'wech bakidi sani wan gimiluongo ni constructive opposition ma piny owacho timo kama tiko ni wan to utimo kama lakini ok wayie, wan wadwaro ni utim kama alternative. Yes. Yani ok igoga dhogi, igo dhogi to wacho ni wan mae wa propose. Gino biro konyo Kenya ka moingo gimoro amora. To kipenja malong'o tabiro duoki ni siasa mar 2027 no chakore samane 2022 no rumo. Okangelo gimoro ka ni joma ok nogo kura nyalo neno bere ahinya moingo joma nogo moingo joma nogo kura nikech joma nogo kura gin ne giseyie gi wachni kata bed ni samoro kata bed ni ok otimore maber ahinya to nikech ne giserwako wachni omulo dipo ni ma nyalo nyiso ni kare kata 2027 ng'ama ok obiro go kura ne samoro piny owacho no biro yudo maber ahinya kaluwore kod weche mag siasa. Koro ji odhi adhiya kawuondore kama kachopo 2027 gichaki goch kama chiel. An gima ng'eyo ni joluo nogo ngero ni nyaka ibed mariek ka nyathi thuol tibed mamuol ka nyathi ka kuru. Yani bed ng'ama inti kaki ing'e kaka iluongo ni Gezungu wacho ni nyaka ing'e kaka you swim with the sharks. Ine nam lakini nitie shark ng'aji kata nyang lakini ing'e kaka go abal. Tungeni ma gisani king'iyo amiyo example kaka Central Mount Kenya. Yes. Mount Kenya ni ko oyudo ministries mang'eny. Tingeni joko dich gi biashara. Joka sani gidich gi biashara. Koro ing'eni gima ging'iyo ni ker to wan go lakini ite no gimako ma ikuodhane ni bi kama wadatim gipango diary margi. To wan ing'eni igni mang'eny jotendo okelo ga ni wan jo siasa 24/7 wan gimong'eyo ga ni ji nochako wuoth ji dhi Kanan to Kanan ne mwang'eyo onge gimoro machielo. Yes. To sani ng'eno wada pogo siasa no nikech wada ng'eyo ni Kanan to ero poko chopo lakini koro wang'e kaka ji dwa chiemo, ji dwa ikore, ji dwa konyore. Koro ng'e gimang'eyo niya julube nogo ngero kendo ni gimomi gi joka chak jo chak jalango komi gimomi kata mi mana iudhiang kikuno gir jalango embo kuno werego kabisa. In fact jalango gogo ni karibu gimomi na emichamo. Koro kuponi sani kaka chunye goyo no yie no nyalo biro mondo miwa gi matin no gimo nyalo dongruok mo nyalo kelo no wakawo gi lwet wariyo kendo wada nyise ni waere nikech sirikal ni embe wamenyaka wachama sama ng'ato yie ni nyalo biro no mane mi deal go nikech ing'eni kiwacho ni 2027 ni government machielo bro wan ok ng'ama luwore gi karakta ma ng'ato. Kopo ni Kalonzo mobedo president ng'ama nyisi ni Kalonzo mobedo machiegni gi joluo onge ing'eni luwore gi karakta kaka ng'ato en. Siasa itiyo gi gimo yud sano. Sani itiyo sama entie no emitiyo kode sano maber igoye maber nikech sane mo opportunity nitie. Samo mi chiemo mokete mesa ni chame kopo ni koro kinyo onge tiyieng ing'eni kino ibro ng'ie makino koro nyaka chame joluo ma sama Ruto nitie no nyaka ti kode mana maber. Ang'o momiyo kaka ne okango wacho ni samoro joma nokogo kura ni ema nyalo winje maber. Ang'o momiyo seche mane yiero jotelo mag migepe to aneno ka jok ma samoro nokogo kura ahinya gino odwa migi bath matin. Ing'eyo nyaki nitie gimiluongo ga ni traditional stronghold ting'eni gigi change ga. Nji neno ka 2022 Jakom ne niga gi traditional stronghold but nitie kaka gi shift. Ing'eni siasa ka okinya keto ni jomoko siepi ing'eni ji pogore ga mbele kanyo ji nyalo kendo gi jako gi witi. Koro ing'eni nyaka go siasa en chess nyaka ing'eni kopo ni ng'ama kora keto butane kopo no weya ere ng'ama bro bedo ire. Koro ing'eni nyaka ing'eni igo kwan ni kopo ni ka ok obedo komachielo to ere kaka dhi medo komachielo. Koro ing'eni ke Ruto ng'e maber ni Nyanza sani kopo ni Jakom ok dhi chung 2027 yes. To ng'ama stranger ma kopo ni koro wawonde ni Kalonzo ni koro emodhi ochung kocha to Ruto nyaka mpoga kode nikech odhi ng'eyo ni ka koro en pap migo gi ji te. Koro an gima kaka da poge gi Kalonzo kata ng'ama dhi chung no an adwa nyisogi ni atimo na gima ada siemo gi ndara mana golo numo wuok ma be ma chomo kama chielo mo chomo Ugis cha dong naloso nugo dong na miyo gima kama. Koro ng'ene en obiro gi siasa ma development mondo pogo kura
nyecha be biro gi siasa ne ni ambe na miyo ukura do no kana konyo jakom koro siasa biro pogore embe nyaka poga kode koro mane kwan manyaka go 2027 mose chako tayari all right omulo awinjo kama ikelo no sama ji pogore kama kara ji pogore ji ng'iyo ni to kanye makamedo karaka to biro kelo na loch 2027 wacho ni en siasa mosechakore sani uduto te uyie kaka jo siasa ni 2022 wicho sewilgo kendo ji ni 2027 mosechakore kata mane kor gwenge mane matimore omiyo waneno ka chal ka gima joma nene gi wang siasa wacho ni onyalo duoko ji e ndalo mag chon ndalo mag single party kaka iwacho no ka ni duond bura achiel ni matayo piny Kenya ma otimore bang' ka jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria ma bende ne en jaod bura mag Gatundu ma Milambo kata Gatundu South obano duond buche mar chama cha kazi kendo wacho ni en kor riwore gi UDA ma nyiso nang'o diponi jidok e duond bura achiel ok apar kamano nikech ing'eyo Moses Kuria ne mokwongo no okirore gi jo UDA e ndalo mane kapoko giriwore kendo no kelo weche wacho ni en odwa tiyo gi Azimio odwa tiyo gi UDA bang'e to odhi oriwore gi UDA odhi odonje Kenya Kwanza to king'iyo bende e duond bura mar chama cha kazi no migi lemo mar CS mabe Moses Kuria madhi tayo weche kaka jatend migawo koro en ka pacha to aneno ka owacho ni en kanosemie mano to kod dibed gima ber ne en mondo odonja iye kacha turu mondo koro tietia gi Ruto maonge wach moro ni en gi party ne moro kama tin to bende ing'eni chik wacho ni wan multi party tiende ni Kenya ka wan gi party mang'eny duond od buche mang'eny mano be demokrasi madwaer ng'ata nyalo loso party ne moro to dhigo to yiero ji mane demokrasi to an kipenja George to dakoni ni en dobed gima ber ahinya ka wan gi gimiluongo ni political formations ok party formations ariyo madongo yiero ka yiero kaka ne wan gi Azimio kendo wan Kenya Kwanza koro party gi duto tetete nyaka giyude ot moro maduong' ma gidonje kendo moko bedo koro ji ariyo gi ikelo ji adi ariyo madhi larore e weche mag president mane e siasa mamit dong ineno kaka ni ratilo ne pek 2022 maumulo giro gwere oka mana Kenya Kwanza Azimio Kenya inano en siasa maber ma ing'iyo gik moko ariyo king'iyo tikete ratil mane mapek koro okane ka Ruto nyalo dwaro ni mondo obed gi chike mag single party kana wan go choncha taneno ko nyalo dwaro ni mondo obed gi ji mang'eny duond od buche mang'eny matindo tindo mariwe lwedo mondo kogik 2027 to dipo ka koro en gi teko moingo kane en go mokwongo ni to bende jo opposition Azimio koni bende dibed ni gimbe gidwaro mondo ikele moko matindo tindo ka bende giriwre Azimio ka mondo bed gimoro achiel maduong' na neno kaka Lonzo Wood Musyoka bende osechako riwore oluongo KANU oluongo ODM oluongo party moko ka koro gin kanyakla kache en loso ode tiende ni an kang'iye taneno ka ndalo mabiro ka wabiro bedo gi political formations maluongo coalition parties ariyo madongo ema koro ji dhigo te to coalition parties gi ema kelo president achiel to party gi duond od buche gi to biro beda tan man dene ni gima ber ahinya nikech wang'eyo ni onge party ma ndalo mabiro biro golo president kaka ne wan gi KANU ndalo cha kaka ne wan gi PNU ndalo cha ok bitimore kendo nyaka koro ji riwre nyaka koro duond od buche riwre tetete gilos coalition mondo igol ng'ata achiel nikech jopiny be oserikore mondo mi jatend piny oti maber nyaka omany ng'ato maya Ukambani nyaka omany ng'ato maya Luo Nyanza nyaka omany ng'ato maya Kisii maya Meru maya Kirinyaga maya kuonde go duto te mano e kaka ibiro neno sura mar Kenya campaign no to gino biro timore mana ka koro coalition otimore koro an kipenja to biro duoki ni okane ka Ruto biro dwaro single party to biro dwaro mondo mi okel party matindo tindo manoko gi
man kengegi oriwre kode mondo gilos coalition achiel. Alright. Awinjo kamikelo, adwani mondo mi ler ne nyakwara Mogi mawinjo wage sani ni sama ng'ato wacho ni owuoyo duond buche, nyiso ni duond bura ni onge kendo. En gimorumo ma ok ni nochung' wacho ni amiyo mulo lwedo kata amiyo kango lwedo, kaso bang'e kaendi bang'e no kwang'iyo kaneno ka gini ok dhina kaka radhi to pod anyalo wuok mana sir ng'at machielo mana kaka nyocha timore bang' yiero. Moses Kuria kendo jofwambo gi keyo nowacho okelo ka. En ochung' malo to wacho ni en nowuoyo duond od buche ma okiroko kendo onge ngang'. Koro chama cha kazi onge. To mano en nikech en mong'eyo moyo timo kamano. To duond od buche moko ok ageno ni ANC biro wuo, ok apar, ok ageno ni Ford Kenya biro wuo, ok apar, but gin gibiro tiyo gi ker William Ruto e duond od bura maduong' miluongo ni Kenya Kwanza. Sama idwa tiek gimoro, tiyudo ka samoro imiketi obedo manyap kata mayomyom. Ne waneno ka duond bura ma Okango osebedo ka ochung'ne ka mar KANU e bwo Azimio la Umoja One Kenya. Achiel kuom jotelo ma osebedo kochung' motegno gi KANU William Kamkete, na achiel kuom jogo manoseywa kendo jatend piny William Ruto dwani mondo mi osire lwedo ahinya e gwenge mag Hoho mar Okak. Ma nyiso nang'o sama duond bura ka samoro jok manyol gin joma dhoge riek kata duond bura ni ema osekawo kendo oriwore gi duond bura machielo cha. Nyiso ni duond bura ni koro en gima yom kata manyap ma ok onyal chung' kendo gi kukune mondo mi oket weche ne e yo makare. Omulo diponi waneno ka ANC nyalo wuok kata giriwinje to gilos duond bura moro achiel mane gi teko moingo mamoko. Ing'eyo an ka asiro gima Okango wacho nikech Ruto ok nyal dwaro one party state. Ang'o? Nikech tada ng'iye kidienje ang'wen. Mokwongo nyaka ing'e ni Kenya ka nitie dhoudi mopogore opogore. Wan gi dhoudi 42. Akia ni Kenya ka ema nitie tao Babel kama igedo kaso dhok odhi obedo mang'eny. Koro ing'e ni nyaka ywa kabila moko gi mondo ikelgi ing'e ni dhoudi gi nigi chama margi. Koro mondo ikelgi e duol achiel nyaka uriwru. Namba 2, nyaka ing'e ni Coalition Political Parties Act nitie kaka oketo pogo coalition. Nitie coalition party, nitie coalition of parties. Wan kaka Kenya Kwanza wan coalition of the willing, coalition of parties. Manyiso ni ok wavunjo, ok waturo buche wagi, lakini wan wariwore kaka joma chunygi oriwore. Uriworu kichuny to kiringruok to un gi chien. Margi Okango gi ni iluongo ni coalition party. Ma gin party, ma ng'ato nyalo chungo gi ticket. Namba 3 gima nyaka ing'e ni koyieri kaka state officer, kaka cabinet secretary. Yes. Sani kaka no yiergi, Okango biro lerowa to nitie chik mawacho ni okonego bed ni bedo party leader. Mamano gima okelo koko kendo okelo buok matin ne political party leaders gi. Koro kaka joma no yier, kaka jatenda no yier ni en prime secretary, cabinet secretary, nyaka koro nyiso ni nyaka resign kaka party leader mondo koko bed state officer, owere gi weche mag siasa, odhi otine government. To konyiso ni koro ANC party ma an director, one of the directors e party no, ni koro party no wavunjo, wajoin UDA. Party no biro beda wan gi deputy party leaders ang'wen. Koro wabo manye ng'ama ok bilal nwagi certificate, ng'ama ng'e maber. En ma pod biro bedo kanyo, obedo mos. Kowuore kocha to miyo certificate. Wan duoga gi party leader wan. Koro ing'e ni ma siasa. Koro ing'eni siasa nyaka expect anything. Koro kwanyal ineno ka Moses Kuro turo mare, mano nyiso ni en eche. Samoro nitie ng'amo ing'eni ok inyal wene ng'ato be certificate kaka dwarore. Yes. To gima ng'eyo en ero mar ng'ato mar join kaka koro en owacho no join UDA no. Yes. Mano eche. Lakini wan kaka ipenja kaka ANC wan ok wadhi vunjo chamo wan chamo no beda kamano kendo wabiro tiyo kode kendo wan gimo ng'eno wabo support Ruto, lakini wan mana gi geno gi paro mar chung' e higni mabiro go. Koro kwanya bedo ni koro wavunjo chamo, mano nyiso ni lack of vision, but coalition gi biro beda kendo mogik joma chalo Kamket nikech mano party ma koro mar Mheshimiwa Okango. Ing'eni ok ni Ruto temo weekend these parties. Ing'eni ng'ato nigi dwach, en gi iluongo ni freedom of association. MP moro amora nyalo wuok ma dhi support kama dwaro. Ok inyal make, wan onge power moro minyalo make go unless ni koro odhi ogole. Ing'eni Political Parties Act ni
pok obedo ma strong ahinya minyalo nyiso ng'ato ma ji doge by election. Ibodo ka un gi court cases mang'eny ma kine utiyo court cases go ochopo 5 years. Ji odhi e yiero. Koro en dwache kipenje kanu gino be en otegno bedo ni kamkete modhino en odhi kien en odhi kaka kamkete ok odhi kaka kanu be poni mana tiyo. Koro mago to kaka MPs kaka dwaro tiyo gi ng'ama gidwaro no gibe gibiro tiyo gi manyo margi kendo gimanyo ne jopiny. Imbe de ser ni ujo bed ni wabedo mana gi kwith ariyo e siasa mar piny Kenya king'iye. To mano kendo mamiyo siasa bedo mamit kendo mayot nikech king'iyo kaka 2022 ni neno kane wan gi Kenya Kwanza, Azimio, magi main parties. Jomoko mabiro makethonwa wipi, ni kiadwa chung gi parties moko matindo tindo gi. Chacho wiji. Ng'eni sani onego bed kaka America, ma wan gi Democrat, to wan gi Republicans. Koro jo Kenya bedo gi ji ariyo magi yiero, parties ariyo. Mane kaka onego bed ni democracy. Be wasechopo kanyo kango, ka wang'iyo kaka jo siasa giwegi, ka giseriwore go kango kata gomulo kawuono to kiny gidhi kendo kama chielo, gidar mapiyo piyo. Bende gin gi subscription minyalo wachi ni en subscription ma standard. Ging'eyo ni mae gima mtero wakato, mae gima nyaka walu. Bende wasechopo kanyo e rang'iny mar siasa wa mar piny Kenya. Pok wachopo kanyo to wachomo kanyo. Ing'eyo siasa en interest. Wachaki kumumulo noweyo. Ji machalo kaka Moses Kuria gin gi personal interest. To interest ne en ni mondo chop kamoro. Koro kovunjo chama neni, to neno ni kumodwa chopecho, ochopo kumogikeno NCS. Mane kumaberne. To bende, chik wacho ni ya, ok ditam ng'ato, en gi rights moko miluongo ni political rights. Mar riwore ng'amohero, go campaign ng'amohero, fomo chama ng'amohero. Ok ditame. To otimo kamano nekech ene wuon chama. Koro bende samoro ntiere jo siasa moluor ni, an siasa, chapa nani kaweyo, to ng'ane biro kira oko. Koro wavunje, mundo koka donji kojo. Ko chiemo oda fomo moro, biro fomo moro. Namba 2, gima pogore kodwa gi jo America, Democrats to gi Republicans, eni one multi-party. To ka one multi-party, gin multi-party gi opogore, one multi-party manyalo form coalitions of the willing. Omulo giri no dhi oloso gino ni Kenya Kwanza. Parties gika, gina parties mabe no chunga ji kendo yier ji, to gin a coalition of parties. One ne wafomo gino ni coalition political party. One gi parties ma gin corporate members. Tiani gin jo kanyo no mar coalition ja, to bende gin gi chunga jogi. Koro ntiere mana pogruok matin. Emo miya wacho ni kumwa chomo ni. Taneno ka ndalo mabiro chuno wani wadhi either coalition political party or coalition of parties. Tiende ni kifomo mago to ji ariyo mabiro bedo the main contenders. President maya ngamochung president koni kendo koni. Miyo siasa bedo mayot kendo miyo siasa bedo mamit. Kendo jakanyo no mochung e weche mag president coalition party or coalition political parties. Biro bedo gi nafas mar loso sirikal kako dwaro. Nekech sirikal to wacho ni nyako bedi gi sura mar Kenya ja. Koro biro yiero ni kong'iyo Luo Nyanza, Okango ni kacha. Kong'iyo Ukambani, Musyoka ni kacha. Kong'iyo Central, Njoroge ni kacha. Mano e kaka wadhi loso demokrasi motegno e Kenya ka. Koro ananeno ni wadhi mos, lakini kuna mwachomo. Kendo biro chunowa ni nyaka koro wamed jiwo duond od buche, wamed jiwo gi kabisa nekech pesa sani koro kana ineno ka Political Parties Act ose change. Tiende ni ng'ata madibed ni oyudo ng'amo yier MCA, governor, senator, kata mana MP, biro yudo pesa mar Political Parties Fund. Right. Koro onge ng'ama dier mondo mi okaw party no wit kucho. An gima notimo ne Moses Kuria notakia. Nekech ki yudo ng'amo yier, to pesa cha biro to gero chama. Wandwa bed mwangero ni mondo parties go beda ka gibedo ni, lakini kwa dhi malo kacha to koro nyaka watim jo Kisumu wacho ni sieve. Wang'iyo mos kodhi malo kama to koro ji matin machung president to ji mang'eny chung kodhi member of parliament nyaka MCA kama. Mane kaka ibiro gero demokrasi ma Kenya ka. Alright, thuolo marwa mar yudo yweyo mokwongo chiegni. Omulo ka wang'iye kendo kaka wache no, apani jopiny bende medo winjore kendo gimedo winjo. Gin bende gimedo oro penjo kang' na nyisu moko kuom penjo magi penjo. Kata gik magi wacho. E kinde ni ma koro duond buchegi nyalo wuore kata ka poni ng'ato ng'ado mar wuoyo duond buche mondo oriwre gi moro. Nuwacho ni siasa ka en interest. Nyiso ni nitiere gima ng'ato dwaro. Wuon duond bura nyalo bedo nitiere gima dwaro. Iparo dwa japiny to ni kanye kinde ka nikech mae koro gima nyaka wang'i e yo makende ahinya. Sama joma weg party gi nigi dwaro margi. Ng'ato nyiso ni kare party ni nyalo bedo gin ga gikohala.
gi dwaro mar japiny to ni kanyi party ka. Ingeni gima nyaka ingeni political party en gari minyalo tiyogo. Inyalo idhe, itiyo kode, tiyudo MCA, yudo MP, en gachu. Kaka ODM en gachu wajo kore gajo Nyanza gi jomo pogore. UDM en gajo Rift. Ingeni gache gi opogore. Koro gari ni nyaka bed gi wuon gi. To sheria boyie ni ng'ata ja Kenya mora mo qualify nyalo register mabed gi political party. Oko tamgi. Koro sama wuon gari ni nitie en gi joge conductor koro en modhi form government gacha ni modhi go to wacha ni gacha ni mane mineno ga president ni gimolungo ni presidential standard. Koro dwaro mar jogi kipime gi gari dwaro mar joge ni wuon gari od mana pesa madhi ne to gima abiria kata poni abiria chwarni kae i gari kato kiko okay ingeni gari ni okotingo abiria ingeni in mikawe marach gari no tingo interest mag joge interest mano nyiso ni ya joga dwaro gima kama jopur dwaro gima kama mano interest modhi form go government lo mage kore abiria mano dwaro koro kuponi ng'ato vunjo chama ne mane minyisi ni luwore gi vision ma ng'ato nigo samoro Moses Kuria no neno ni bedo minister no mano tieko en mane gima dwaro to nitie joma nigi chama ma en gima dwaro geno neno dwano bedo of form government koro geno neno poko chopo ko nyalo vunjo chama ne. Koro luore nikech chama gi be nyaka grow. Ingeni chama gi ma kelo democracy bedo mapek. Emiyo sani kore mi bo migi pesa matin. Kanji yudo MCA, MP, sama government exchequer mi pesa matin ni. Pesa ni igero go party ni bedo maduong'. Koro mani gimi luongo ni democracy. To democracy ni oyie. Koro okwanyal keto okoda mijingo sana ni ng'ato vunjo chama na chama ng'eny. In fact Kenya ka gin almost 80 something. Gin chama 83 party political parties. Gimoko ji okia. Moko nyene Roots Party. Root Party be en mana Roots Party. Moko kia ni kia ngo parties go ng'eny. Koro kikwaket mijinga yenye watch party nikech wan wang'io main parties. Main parties iluongo ni parliamentary parties. To ndie parties mabe onge mijingo. All right. Chik mar loso chama mar siasa wacho nang'o kango. Dongi nitiere signature kata sei mag ji mawuok e gwenge mopogore mowinjo bed ni iye ni wan jokanyo mag party ni. Nyiso ni jogi bende nitiere gi dwaro margi kaka jokanyo mag duond bura. Sama koro ng'ato achiel nyalo ng'ado mondo mi owuo duond buche to nyiso ni jopiny mamoko gi mano kawo pachgi ma bende wacho ni gin weg jokanyo mag duond bura gi. Koro gin margi norumo gi kanyo ka ng'ato achiel oseyuto. Chik mag weche mag duond od buche wacho niya. Sama iloso party titimo nang'o kapok idonjo sama iloso party. Yes. Party ni nyaka bed gi jogo kanyono maya kuonde opogore e Kenya ka. Yes. Namba achiel. Namba ariyo, party ni nyaka bed gi offices ma ok tin ne 24 counties, county 24. Party ni nyaka bed gi joma jorong'onde ka, joma yudhe, joma mine to gi joma moko. Executive. Party ni nyaka bed gi National Executive Committee. Jo kanyono moyier matayo weche party. To iye kanyono bende ni gi representation mopogore. To kidwa tim gimoro amora, donje coalition, wuok e coalition, wuoyo party, NEC, National Executive Committee cha, ema wacho ni wan ne wang'ado kama. To ka gisetieko, to gidhiye okang' mamalo miluongo ni National Delegates Conference. Gitero weche kamalo kata. To weche ka jomochung' malo kata gin ng'a? In an gi gin. Jo kanyo no mantie branches, jo party members gin wacho ni wasesingo kendo wayie ni wach ni utimo kamano. Ok ang'eyo kata Moses Kura notimo mano nikech nok aneno. Emomiyo tiende ni party nyaka bed ma strong, nyaka bed motegno man gi structures. Koro jo kanyono mag party moya kuonde mopogore ema wacho ni gisingo wacho ni wan gi bajatelo wacho cha ok wayiego kata wayiego. Mane kaka democracy timore. Ting'eyo omulo wacho gimoro ni gini en interest. Gimomiyo ana wacho ni nyaka koro wabed gi formations ariyo. Yes. Nitiere joma nigi party ma party en ochalo sanduku moro moting'o e mfukune. Odonjo go mtoka matatu kolorgo odonjo go hotel kacho madho go chai ko wuok to wuogo. Mago ok parties. Mago mana briefcase mabiro ndalo election to korumo kama to giringo gibano gidhigo. Wadwaro political parties man gi power ma bende MCA oyier, governor oyier, member of parliament oyier. Kendo ka koro gineno ni wanto waonge gi ng'ama nyalo chung president to gidhi giriwore gi mamoko to form coalition political party or coalition of parties. Right. Mane kaka obro kelo democracy Kenya ka. Ka waduogo an gi penjo ka e turi motenore gi weche mag
twak ma wadhi yudo nyime Ratil ka nyakwa Ramogi nyaka gesano ka ng'ini Ratil oyiengore kanye kata kamano in iwuon in minene ibiro nyisowa ni Ratil oyiengore kanye kata an gi penjo ka motenore gi wachni dwaro mar piny Kenya demokrasia mar piny Kenya winjo bed ni wabedo gi duond buche mathoth mana nikech gin duond buche koso wabedo gi duond buche mathoth manyalo keto ng'ato e kom manyalo dhi chung ne dwaro mar japiny nyakwa Ramogi we wakaw yweyo mokwongo med oro na ote mari namba 360 mondo mi inyiswa ni to gin weche mopogore opogore ma wadhi nyime nyakwa Ramogi kendo bende weche nitiere mathoth ahinya kendo magi nyiso adieri makende ahinya kuom gik matimore e duond buche mag siasa wadhi nyime nyakwa Ramogi kendo wadani wakaw yweyo to kapok wakaw yweyo nyakwa Ramogi penjo na chawe utiek naga tieka wiye nikech pod wabiro duogo e kuku mar wach mbi mar duond bura mar siasa mwinjo bed ni wabedo godo e piny Kenya wasebedo gi duond buche mag siasa ma inyalo gwe kendo inyalo ti godo e yo ma opogore opogore wuoyo duond bura mar chama cha kazi kelo ber mane ne japiny koso en mana ber ne kuria mane penjo kende madwani kuduoka to koro wadhi adhi yweyo ni kaso duogo koro japiny bendo penje gi waduoki kapok mo duoki kisomo chike mag duond od buche wacho ni duond od bura en ang'o duond od bura jokisungu wacho ni ondiki kata ni it's a group of people man gi ideas ma push for public policy kata gikelo ji mondo mi oyier koro ka Moses Kuro owuoyo duond od buche tiende ni oketho nafas mar jokanyo no mar kelo policy mabiro kelo demokrasia kata policy mabiro kelo dongruok oketho kadipo ni jokanyo no nokosingo oriwo wach cha mane maduoko mabiro duoki to kadipo ni jokanyo no mar chama cha kazi no wacho ni wan wadhi e National Delegates Conference moluonge e yo maler ondike gasset kendo jokanyo no odonjo to wacho ni gin gisiro wach mar ketho duond od bura mar chama cha kazi gi jonjo UDA to bede gibedo gi maber umuli ni gi wach man gimang'eyo ni ing'eni watemo wach Moses Kuria te ing'eni gimang'eyo gima an ge pacha kae mang'eyo gi ita ni no wacho ni odwa wuoyo party ne en gi intention to kendo no ndiko ne register political koro akia ni register political parties oseduoke nikech duoko no emanyiso no sevunjo party ne to party ka party nigi gimiluongo ni constitution katiba to katiba no nigi kama nyiso ni kaka ginyalo wuo party to kendo mheshimiwa okango wacho maber niya nitie parties ma briefcase nikech ng'e gimiyo kada wuoyo en adwa na wuoyo parliamentary parties moko ng'e ni nitie ukora moko mitimo ncha neno ka jomoko kawa ID gi jo Safaricom ng'e nitie kaka jomoko be onge kaka luwo kona gi kaka gi register political parties to gimang'eyo ni kopo no vunjo party nene jo chama ne koko luwo chik mondike constitution kaka dwarore e weche mag vunjo chama no jo party members nigi ratiro mar dhi court mar dhi tamore e wach mar vunjo party koro mano waburo en gima wane wacho ni warit wane lakini gimang'eyo ni nyaka wabed gi party man gi tiende party man gi ite party man gi wang'e party man gi mane ma waduogi ka waduogo ka nyakwa Ramogi nyaka wabed gi party man gi ite man gi wang'e man gi tiende man gi iye ma kiko bed godo nikech samoro ko bedo gi yeto samoro onyalo chiemo moing godo japiny nyakwa Ramogi wakaw yweyo ni ka waduogo Ratil pod dhi nyime ma en Ramogi TV chenro mar Ratil wakaw yweyo matin ka waduogo kik idhi mabor wan kodi wang'ni pok opogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani,
Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Machiegni jahera mar chendo mar pej laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Anna keto wembe matindo tindo e healthy. Mondo ng'ad lwet bi an komulo. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Musikue na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Jatenda piny Kenya William Ruto singochola dongruok e Nyanza mana kaka gwenge mamoko limbe mare mokwongo Nyanza otime county ma Homa Bay. Watu sapa wamekufa kwa nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahusunika sana. Jiabirio mawuok e familia achiel otho e masira mar mach ma owang'ogi ote county ma Embu. Maok tin ne ji 174 otho bang' ywaruok kod dhirruok e kind johera mag adhula e paw tuke ma Kanjuruhan e piny Indonesia. Machiegni kendo nyakoro Ramogi tielo machielo mar Ratil. Ratil medo dhi nyime kanya kage sani aneno ka wenda ma wan godo kanya kwa Ramogi gitemo ng'iyo gik ma bende miyo gibedo achiel kata gibedo gi paro mopogore. Wawacho ni duond buche mag siasa nyaka koro bed gi wengegi. Duond buche mag siasa nyaka bed gi tiendegi gi lwetegi gi itegi ma giwinjo godo wach. Kata kamano gima wawacho ka ni duond buchegi kik bed gi igi nikech ka gibedo gi igi to gibiro chamo mar jopiny to giwe jopiny buga. Wang'iyo wach mar duond bura hie mondo mi duond bura mar piny Kenya obed mongirore kaka duond bura manyalo tero ng'ato kamoro nikech duto te ka ichako gigi omulo wacho ni gin gi jolup jatend duond bura buora. Aparo ni mano bede chal gi manitiere kata mani duond bura mar Kano gi duond buche mamoko. Waneno ka duond bura mar ODM nitiere gi jalup jatend duond bura gi ariyo. Ne wan go Paranya, wan gi Joe. Nyiso ni ponono ni kata mana ka jatend duond bura kata jakoma duond bura ni nyalo wacho ni an adwani mondo mi atim kama to nyalo dhiro gino kata ka pod onge. Ng'ato nyalo bedo gi del malit, ng'ato nyalo bedo ka nitiere gimoro ma omake kamoro modwani mondo dhi otim achiel ariyo to nitiere jok ma ochung' kode. Duond bura ma en ng'at achiel to ene wuon gini to ene modhi menyo ene guok to ene tong to ene modhi dwar kende. Mago ok duond buche. Mago no ema luongo ni briefcase ka. Ing'eyo wan kaka Kanu duond bura mar Kanu wan gi national chairman then wan gi deputy national chairman ariyo ineno tiende ni ka dipo ni gimoro timore to nitiere jokanyo no ma bende jodito makanyo ma pod biro nyalo timo weche to an kipenja to kang'eyo ni deputy party leader mar chama cha kazi ya nga. All right. Ng'ama timo both ka omulo go kango. Ng'ama timo both. Is it the registrar of political parties emoklure gi chike gi koso angoma ing'eyo pok wang'eyo kako mulo wacho pok wang'eyo ni ratiro mar wach ni kanye. Moses Kuria no kwa wewe chama cha kazi mar Moses Kuria nitiere wacho ni nitiere several parties umulo no wacho nitiere duond buche moko ma gin gibiro seche mag campaign ma kakoro ji odhi e siasa. Ng'ama timo both ka mondo onge ng'ama both nikech ng'ata nigi ratiro mar chung to dhi to register party ne. To register party ni kaluwore gi chike Constitution of Kenya, Political Parties Act and other regulations mantie.
en gi ratirono, onge ng'ama nyalo tame. To gima wang'iyo ni sama ise register party ni ere gimomiyo iregister iregister kaka briefcase midonjo gi hotel madho chaye to kiwuok to ibane dhigo, kose iregister party ni mondo mi ikel dongruok ne piny. Kane watimo amendment mar Political Parties Act 2011, yes, to wakelo gimoro miluongo ni ideology. Tiende ni political party nyaka bed gi gimo chung'ne. Jogi ne wacho ni gin uchumi na kazi, mane giwacho. Donge wan wacho ni peace, love and unity. Jomoko wacho ni gima kama. Koro tiende ni party ka party nitiere gimo chung'ne. To joma support party, members of party, mane gima gitero, mane flag magitimo ni sate. Ok di bed ni in gi party to gima party ni ochung'ne onge ng'ama ong'eyo. In gi party to jotend party ni onge ng'ama ong'eyo. In gi party to ofise mag party 24 ka wakia kuma nitie. Koro kipenjo kama ji bote. Yes. Sama register political parties utero ne barupe ka. To ng'iyo ni ji osego sei, barupe mag offices en magi, jokanyono gin magi, gigo nitie. To ka o registra oko wuok oko moro joge modhi ong'iyo ni gigi be nitiere physically, to o register na emo both. Nikech okonya bedo gi party ma en sama koro yiero chopo to wacho ni ambe an ka okugine, ka okuriwa tadhi kocha. An ng'amo both maduong' mogik en registra. Nikech nyaka wabed gi parties mantie gi offices, nyaka wabed gi parties mantie gi jokanyono, nyaka wabed gi parties mantie gi jodongo mag party no. Ka onge to mano gima wawacho ni nang'o iluongo ni gine briefcase party. King'iyo ODM, joma chalo Georgia Ladwa gini, Migosi Jaladwa, mongirore Nairobi, osiko Georgia Ladwa siko nyiso joge ni wan Nairobi, wan machung' Nairobi, wan chairman mar Nairobi mar ODM. To king'iyo to en gi office, to en gi joge, king'iyo kuonde mamoko bede gi kamano. Koro wan wang'iyo ni kwadhi mbele George, yes, nyaka party ka party bed gi ratiro. Ok inya chiew gokinyi ni wacho ni an kora vunjo party nikech kora omiya cabinet. Right. An kora vunjo party nikech omulo kora omi kas. Nitiere jogo manosegero party no mokonyi gere. Koro ini nyalo wuok e resign to wacho ni an to dhiuru mbele. Awena dhi kama. Alright, wawere gi wach mar party. Wadonje weche mag yuto bende matin nikech giduto te gima dhi kuom japiny ni e gima omiyo nyaka wabed gi twak. Omulo ka jatend Kenya Kwanza kata jatelo mar jatend piny Kenya ne timo campaign nowacho ni gimodhi timo mokwongo en ni kodonjo to ngima dhi dok piny ne oganda jo Kenya. Nyaka gie sani gik moko medore kendo king'iyo iwacho ni kuom dweche 61 sani makoro nengo mar mafuta gini ni malo moloyo ndalogo duto te. To nowacho ni koro donja ni obiro tiyo gi executive order nyiso ni odhi go duonde kaka jatend piny mondo gigo dok piny. Ang'o mosetimore? Dipo ni magi ne gin mano wacho ni siasa en siasa koso ingeni kik waket mkokoteni mbele punda. Ingeni mkokoteni nyaka bede chien mar punda. Punda manyaka ywaye. To ka punda nowacho ni mkokoteni nyaka kata kan gimang'eyo ni kancha wacho wechegi yes, kokano wadonje serikal. To nje wacho ni wadatimo gi within 100 days. 100 days poko chopo. To giendo gima nyaka ing'e ni kana wadonje serikal ni noyudo ka gulu joka nonang'o. Nang'e nang'adar. Ta gulu ng'eni samidwa keto kata bech mogo gi odhi me. Ng'eni kan mimiyo wanya kwa bedi gi joma iluongo ni economists. Joma ong'eyo kaka pango weche mag economy. To ne gisenyiso ker ni mokwongo do away with subsidy. Nikech subsidy ni ema kaka ncho kete ndalo campaign ni ncho kete subsidy moro kanyo mancho duoko mogo bech mogo 100. To kane wadonjo wayudo ni gowi mar mogo mar subsidy ni ne 8 billion ma kendo pod idwaro ma pod nitie manyaka watim auditing mwang'e ni pesa gi otigo nade to pesa gi oter kanye. Koro nyaka wabeda gi mos nikech pod wadong' gi ndalo moko ka mi jogi thuolo mar 1 month 2 months 3 months kama ndo ng'e kaka lokruok dwa bet. Mana meno no change strategy. Wacho ni wan gi modwa ng'e no wada timo gimlo ni production. Pokuok oko mulo mondo ng'is jopiny mano singo negi ni wan koro wadwa ni umiwa dweche 7 kata dweche 8. Yes. Mo wuoke mabor. Ng'ene wadwaro kelo gimilongo ni long term solution. Ok wadwa gima wadwa kelo political pronouncement ni kawuono wadwoko bech mogo piny. Kaso mogo no wada kao pesa sirikal majo pinye machulo ushuru to wadhi miyo jomoko mabe gin cartels mauso mogo wada miyo gi pesa mondo gikel mogo ma cheap ma mogo no bwakie kata ler
kaso jopiny obed mamor ndalo 2-4 kanyo kaso gik mbele kucho to mogo no beche omedo koro sani wabedo gi kwe nikech pod wan gi thuolo wabed mana matin to mogo no dhi dok piny to kodhi dok piny ni en ndalo 2-4 kata mana dwe achiel odhi bedo ni koro igni go te mogo no nyaka wakete kama iwinjo George. Yes. Ker William Ruto manendo timo campaign no wacho ni en kodonjo to mogo $70. Tineno ka samano donjo modhi mag geche odhi malo 200 mogo 250 Kenya Power kianango tax base ni malo te global recession tiene ni gini ting turo jo Kenya opek to bende owacho ni en okobikelo subsidy e consumable tiene ni okobikelo subsidy gik michamo yes. To dwaro mondo tim gimiluongo ni production mondo mikoro ji obed food secure to an kipenje kanya makoro wapogore go mulo matin nikech gino biro kawo ndalo mathoth ineno ka drought be koro negowa nitiere oro donjo kothonge to kidi tim production biro kawo matin koro anda kwa ker William Ruto onego ng'iye mondi e ndalo machuok gi diponi nitie gimo nyalo timo mondo mogo cho odoge piny ing'eni mogo kodok piny kata mana dweche 6 to jowa okonyore mafuta kodok piny kata dweche 6 jowa okonyore onego ng'iye mano nikech oro ni ok bi nyal miyo wa chiemo nikech koth onge. Namba 2 negi kelo mafuta negi kelo fertilizer to ineno ka Kalonzo Wuod Musyoka masani koro neno ne bro chalo telo ne jo opposition openje ni to fertilizer mani kelo ni yakode kanye en pesa di to ngama no migo to ngame dhi miye ineno penjo makoro jo opposition penje ka penjo ga makoro duoko mos wacho ni pala na yago Russia takele ten kama tasekele gwenge makamagi to dhi konyo kama mane ka koro jo piny dhi bedo gi geno kata koro gini dhi bedo long term kako mulo wachja to gin gi geno ni nitiere gimoro mosekel an akwayo ker William Ruto gima mondo tim namba 1 manyako tim oduok pesa nengo mar modh geche fuel gino kodoga piny ni to production cost de piny nikech sani ende kiwuoka idho matatu nengo ni malo kidhi ot mogo nengo ni malo kidhi kure stima ni malo jopiny ywak tene telo to kendo kisebede telo to koro hit cha nyaki chama maji cha ing'eni iwacho ni jatedo ma yigi maji cha kata en mach mager to nyaki tedo nyichiemo koro ene kendo kacho tedo nyako teda chiemo ni machiegi mondo wacham wanene president onge kumwadhiye gigi waro wach inyisa ni wachwa kara ni thuolo marwa mar Twak karumo to koka Twak chwakore ya gini koka mako koka ratil chako ndek ni malongo omulo ini wacha koka watieko kama ngimo osechopeni kata kamano ji penjo kane to omulo into pod ni lemo mane e piny owacho mar William Ruto ma isechung kode malich kamane mano ng'ato penjo ka kokalo Ramogi TV giwacho ni by the way othurwa nyaka koro ne ni gikao telo ni kendo girwako kaka margi nikech ji duto chulo osuru kik giwe gimoro amora ne ng'ato mano bende paro mawuok kar kae ka watieko koro watika dichiel nikech thuolo dong ka second mok tin ne 30 ing'eni ayie go kango nikech ing'eni mani tiji nyaka gipenj gima timore to okonyiso ni kaka nowacho ni en constructive opposition ok en mar ayany ok en mar baki to mano bok nyisi ni gionge sirikal gimbe gina sirikal but gima ng'eyo ni Ruto ng'eyo ni bech gik moko tek but ing'eni nyaka ng'i options kapok wakela yanga wanyiso ji mpango mantie anyiso ni koko no wadonje office to office ni nyaka watim gimiluongo no auditing mwang'e kaka gik moko nchoringo agulu ncha jogo yweyo koro gima ng'eyo ni ere gepe kaka wada pango tich neno ka sani wada ng'iyo ni mafuta wada ka Russia ing'eni nyaka wang'i kaka ukwada duoko bech mafuta piny ere kaka watimo kaka pesa wamikatelo lakini gima nyalo nyiso osiepa mopenja ni kigibed gi wasiwasi ing'eni kane ruoth oromo lemo mari emanyisi ni lemo mari watika diga gikanya no chaka gi mamalo cha to sirikali eduogo pod wan ambassadors pod wan gi moko gi
Koro kamo mina no an babu go maero kamano. To kanyo manya ka obede go kango be. Nikech ngene ma. Nyakora Mugi yie na mondo watige gi kanyo. Yie na mondo watige gi kanyo nikech Omulo wacho ni en kama obi pod neno kanyo kama obiro mako. To in bende koponi nitie machiegni liere kode kanyo ni mondo mi nikech gini ok wene ng'ado Nyakora Mugi. Kaw kamano kuom ketera Ramogi TV e weche ma kata twak maro maratilo. Kang'eno yiengore kanyo winjo ka giwuoyo kuom jopiny gidok ne jopiny to bende gidok ne piny owacho bende ka giwacho ni chenro pod nitiere mathoth. Kaw kamano Nyakora Mugi kamano kuom ketera Ramogi TV. Par ni magi gin pache jowa ma bende wabedo godo ka ok gin nie manyiso ni chung' mar Ramogi TV Nyakora Mugi. Miyo kamoro amora ma intiere med mana kete ka nikech mae odwa.